Erokamano jahera kendo janeno mar Ramogi TV waikore makare gi weche manyien mag migago kama odiochieng' ma kawuono bende wabiro teri nyaka e gwenge Mandori kama mane en ogai kata mane en jating ndai mar Raila Odinga iko e kar yweyo mar Ramogi kawuono. Mago to gi weche mamoko manyien mwabiro kelo ni e chenro nieri mar migago. Arwakini machiegni to mokwongo thuond weche. Jatend piny William Ruto, Raila Odinga kod josiasa mamoko oyore iko ma jating ndai mar Raila Odinga George Oduor e gwenge Mandori. Rakruok mapegno obede kin moko kuom jodak Marongo, jokedo ne ratich oganda kod familia mar obila mar GSU miwacho ni noiki e kanisa e yo ma ok ler. Kama sisi mtu wa pale chini ako na shida sana. Juu anaenda hospitali, ukifika hospitali unaambiwa hakuna SHA haifanyi kazi. Jopiny kwayo serikal mondo mi oked kod ng'ikruok mathoth mokwako chenro mar okumba manyien mar thieth mar SHA mamonogi yudo thieth makare. Nyako Ramogi en gi thuolo mar oro ote machok e laini mar ote machok ma en 3-600 machiegni nyinga Milton Ochieng'. Wachako gi gwenge Mandori kama kawuono nieri en odiochieng' mar kopo mogik mar manen jating ndai mar ogai mar ODM Raila Odinga ma bende idhi ko e kar yweyo mare mogik e gwenge Mandori. Josiasa mathoth magin kaachiel gi jotelo magin Raila Odinga kaachiel gi jotelo mamoko mag siasa mapacho ka to gi anyuola gi wede oyuoro e iko makamano. Wadhi ane achiel kachiel nyaka Ndori mondo wane mago matimore. Karen has so many friends. So friends of Karo, kindly stand and wave to the... Kindly stand. Thank you so much. Karo will say more. Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. First, I want to give my thanks to President William Samoei Ruto for coming to mourn with us, to give George a good send-off. And again, second, I want to thank Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga, Baba ya George. Thank you. Thank you, Baba, for standing with me always. Again, I want to thank our governors. And again, I want to thank Member of Parliament. And again, I want to speak in Luo about George. And again, I don't want to forget my pastor, Mr. David Morabe. Thank you, Pastor. Adwa wuoyo gi dholuo kuom George mosiepa masadakgo higni 27. George ni en dichuo makokosoni to kidhao to duogo nisi ni osiepa agoni mos kacha to nakosoni. To an bende kakosone taluonge ni ajojina komanda nonyisa ni min gi ne luonge ni komanda. Koro naeroe ni komanda. Kendo agone ji erokamano mobiro mon komanda na. Ago erokamano kabisa ne jakom gi jok manochung' koda koa e ofis jakom Silas Jakakimba and the team. Thank you so much. Jok manyocha tiyo gi George kaka security, asanteni. An onge gima dawach mang'eny kuom George. If I just started to tell the story of George, you will not leave this place. I want George to go in peace as early
as possible. So I don't want to talk much about George. If you want me to give you a story of George, you are welcome to my home. Come, I will tell you George's story. Thank you. Pole, an gosiepena moa Nairobi, gin kacha. Jodala wanika, wiya wilgo moa Nyanza, Suba, Turgi Silas, Turga Milo, Anyar Karachuonyo, Modak Suba, Tosani, Andorika, Anchia Lego Seje, Mogedo Ndorika, Koro Anjara Rieda, Gitiende, Siaya, Uyuda Manakanyo, Ero Urukamano, Jodala wanika chunguru mondo nenu, Jodala wamantie kamo biro, gin kacha. Ago nuero kamano jodala wa. Kumbiro yuago ruma nyocho ero uru kamano. Thank you so much. Oh, George lived with one son. He's a son to my brother-in-law. Bruce, where are you? Come. Not even one, there are two. But only you will talk. Kumwelo mobiro konyo wako baba. Agoyo nwero kamano. Mama noweya ge dala. Anyalo wacho mang'eny kuom wuonwa ni. Nyinga iluongo ni Kennedy Oduor. Adwa wuoyo kuom wuonwa ni kaka kumwa kale kode nyako chopo kuma mama koro wite. Aparo nyalo wacho ni mwana matin kama ne koro babo chake tuo kama mama oluongowa. Noluonga badhi e ot kama gidakie. To kana donje ot to nayudo ka fadhe lokore matin. Oluonga ni bi kuma ndiywe ka. To kachopo kanyo to ng'isa ni Jagachola, gima adwan mondo timna, adwanu utaya matin oko mondo awuothi. Wawuok kode oko, wachope veranda to muche orumo to duogo. Ni wuoda dhi ot, abiro gochonu kaka dhi. Chieng' no beno chiemo maber. Kinyne to mama nogona sim ni koro ok nyalre, baba ni ICU. Koro en gimirima kunene tuneno kochal gi George, en nyathi George, min gi nothowe katin, we raise him up and gi George mos Bruce ero uru kamano, jakom to podagone mana ero kamano, kikiweya wuon George, ero kamano. Makofi. Pamne uru ya mama Longo, Mama Karen. Aneno kotegno donge ber. Your Excellency, we apologize that we are not doing simultaneous translation because it will take time. But I'm comforted in the fact that you also understand Luo. Donge nonjelo jagot. Donge nonjelo jagot. Jatend migao mar pur Mutahi Kagwe ogolo siem ne johala mag miraa mondo mi oti kod nengo moketi kod sirikal ma ka kamano tibiro mayo gi lesen mar dhi nyime kod ohala no. Kanoloso odiechieng' ma jopur Meru odiechieng' manyoro, Kagwe nolando ni johala morem luwo chike matayo ohand miraa biro chuno mondo mi ochak omany lesen manyien. Kagwe nonuoyo ni nengo manyien moketi no geto mar bedo marom kod chal mar chich miraa e kinde ni ma mondo bende ogeng' jopur kik yud lal maduong'. E dwe mar ariyo higani, Kagwe nogolo nengo manyien mar miraa ka kowuok e kilo achiel mar grade achiel mar miraa nengo ne obed siling 1,300 kowuok e siling 700. Bende grade mar ariyo nengo ne noketi siling 700 kowuok e 350. Naenda Kisumu. Natafuta ya kwenda Kisumu. Rudi hapo chini tu.
Hatuwezi kubali wewe uuze kilo ya miraa huko Somalia at 7,000 shillings. Alafu umpatie mkulima hapa Meru 200 shillings. Jamani, hata ukiwa unajipenda namna gani, hata aibu huna aibu. Na ile mimi nilitangaza, sikutangaza ati ni bei ya juu, ni kusikizana. Tulisikizana na hawa. Walikuja ofisi, Bruno akawa hapo, nani akawa hapo, traders wakawa hapo, wakuzaji wakawa hapo, tukazungumza siku mbili, tukasikizana. Obila e gwenge makono ine kaunti ma Bomet ochako timo nonro e wi gima ne nyalo miyo dichuo moro ma hike ni e diere neg nyithinde 2 kuom golo oko wiyegi. Geoffrey Kipkemboi, ma en jahigni 35, matiyo tije lwedo e kuonde kunyo machiegni kanyo, wachore ni notimo tim makamano tok duogo pacho kowuok metho otieno manyoro, gima noweyo jodak makono gi buok. County Commander mar obila ma Bomet, Edward Bwanga, kayango wachni, nowacho ni obila pok ong'eyo ler matut e gima ne nyalo miyo achijno masani nitiere lwet obila ng'ad ng'ut nyithinde 2 ma johigni 2 gi johigni 7. Ringre nyithindo go eko notere kar kano ringre od thieth ma Kapkatet kirito timonegi bero. Aliishi na huyu mke karibu mwaka moja, lakini si pipi yake. Alikuwa watoto, alileta watoto 2, lakini anazaa moja. Lakini saa zingine tunasikia wanakombana, saa zingine wanapigana. Hata vile tuliambiwa watoto walikuwa kwa nyanya yake juzi. Sawa, wakati tulisikia leo asubuhi kuna mambo imetendeka, kashanga. Kwa ile kitendo imetendeka hapa, nimesikia asubuhi ya leo, na kitendo ambacho nimesikia baba ya watoto 2 nasikia wamekatakata. Sasa ile nawahimiza vijana wengine na watu wote wa hii kijiji yote hii yetu ya Posta waachane na hii tabia, kwa sababu wakifanya kitendo kama hii imeleta shida kwa vijiji wote. Jalup Gavana ma Machakos Francis Mwangangi okwero tim ma coach manyoneno e kaunti ma Nakuru e samo obila nodiro iro malungo wang' kuom jopuonjre ma sikund nyiri ma Butere Girls manerik nitiere nyasi ma drama ma skunde secondary. Mwangangi koro dwaro ni jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen gi jagoro mongirore Dr. Raymond Omolo mondo gwe tao kuom nyiso nyao e seche mobila ne timo kido marach ne nyithindogi. Kanoloso gi jofwambe apisi mare, Mwangangi nolero ni tim makamano ohinyo chuny nyithindogo kendo biro dong' negi kaka rapar, konyiso Murkomen kod Omolo bende mondo kwa jo Kenya ng'uono. Muombe waziri wetu wa Interior na PS daktari lecturer wangu Omolo, niwaambia kwamba hili ni jambo ambalo si jambo linafaa ile ilitendeka kule Nakuru, na ilitendwa na maofisa ambao wao wanawasimamia. Tusiseme maofisa hao kuna jambo baya lilifanya. Ile nasema kwa sababu Kipchumba Murkomen ni wakili na daktari Omolo ni one of the top minds in this country. Hilo jambo lilitendeka Nakuru, na waomba mchukue fursa hii na muache kazi, kwa sababu inakaa hii kazi ni kama imewashinda. Hamwezi kutupea watoto wadogo kama hao tear gas. Hamwezi fanya hayo mambo yalifanyika pale, na niseme ni aibu kubwa, kwa sababu shule hili ilianza huu mchezo katika very lower level, wakafanya huko, wakaenda county mpaka wakakuja kitaifa. Kwa nini amuku ionea huko chini, mnaanza kuja kuleta sarakasi at national level to an extent ya kufanya hicho kitendo mlichotenda? So for that matter, lazima mtu mmoja achukue hilo jukumu, na hiyo jukumu ya kwanza inaenda kwa waziri wetu rafiki yangu Kipchumba Murkomen ambaye ni waziri wa Interior. Tafadhali chukua hayo, wewe enda nyumbani, umekaa umeshindwa na.
Bad migao mar doho osegoyo okenge mowinjore mag duoko piny kwan mar buche manobiwore e doho kaluwore gi okang' mar tiyo gi teknolojia manyasani. Kaluwore gi jalup ogai mar doho Philomena Mwilu, e kind buche maingo 181 manochwal e nyim doho e kind dwe mar 7 gi Disemba higa mokalo, doho oseyalo motieko 99% mag buchego. Kanoloso Naivasha e sama niloro romo mar ndalo 5 manokelo kanyakla jong'ad buche kod mago mag doho mag kadhi bende. Mwilu bende noywago wach mar duoko chien bajet mar migao mar doho kowacho ni okang' ma kamano duoko chien kendo rocho okenge magisegoyo. Has proven that digitization offers immense benefits to the judiciary. However, it also presents challenges that require careful management. There are issues on data privacy and digital evidence integrity, and a lack of resource or just the mere will to train and build the capacity of judiciary personnel. Virtual hearings and the attendant fair trial concerns and significant challenges of digital evidence. We plan to undertake promotions for magistrates and cadis by June 2025. The reason we didn't do it last year, you all know we suffered budget cuts, and we hope that those who qualify will apply, and we are committed to ensuring that the deserving JOs get their promotions. Rakruok mapek nobede kind moko kuom jodak marongo, jokedo ne ratich oganda gi familia mar obila mar GSU miwacho ni noike kanisa mar Melkio St. Joseph Mission of Messiah. Jodak marongo, jokedo ne ratich oganda kod familia mar obila mar GSU nomonjo kanisa no ka gidwaro ng'eyo gimomiyo obila ni noikie kanisa no, ka bende giseyo obila kuom nyiso nyao e timo nonro. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori, George Juma, keto e ler. Esich ma familia mar obila ma Jesu ma iwanyo ni oiki e kanisa no ma Melkio St. Joseph Mission Messiah e Sapon Marongo rito duoko ma idhi gol kod doho kawe kod kes maende gi chwalo ka gidwaro mondo rine mar wuodgi ni koro gol kendo dhi oik dala. Moko kuom jokedo mag oganda familia ni mar obila kaachiel kod jodak e gwego mag Rongo ne omonjo kanisa ni. Rakruok mapek ne obedo e kindgi kod moko kuom jokanyo mag kanisa ni. Ne ochuno mondo ne luongo obila mondo ne okel kwe e kind kweth ariyogi. Jokedo mag oganda kaachiel kod moko kuom jodak e gwego mag Rongo bang' monjo kanisa ni ne odhi nyaka piny jalup County Commission gwego mag Rongo ka gidwaro duoko ma otende kod nonro mar ik mar obila ni e kanisa no. Giwani tindarite kwe osenyiso nyawe tim nonro ka otende kod ik mar obila ni e kanisa. Amezikwa kama mbwa lakini leo hii tunataka haki yetu. Hata kama ni mwili, tutoe mwili tuende tukazike nyumbani. Kama Wajaluo tuko na vimila vyetu vile tunafanyanga. Juu ako na mtoto, ako na bibi, na tunataka hao wote familia yake na tujiunge pamoja tuwe kama familia. Tuko na huzuni jameni. Familia marapisa ni mar obila ma Jesu ma ne oike kanisa ni ka otele kod Lilian Adhiambo dwaro mondo koro chendo mag tim nonro ka otenre kod ik mar obila ni. Aliandika na mimi statement, aliniuliza Kotoda iko wapi. Nikaambia jameni, hatujapata. Kuenda kutafuta watu ya Kotoda, tunaenda tu hivi hivi. Tumekosa, tufanye namna gani? Sisi tunataka kijana ya ndugu yetu na mtoto na mwanamke tuende nyumbani tukasike maiti yetu, tufanye kimila yetu ya Kijaluo. Kamishona ma Sab-County Marongo George Matundura ne wane pod girito chik ma idhi wuok e doho bende koro nyalo miyo familia ni thuolo mar dhi nyime kod golo ringre ni e kanisa no kendo dhi iki kama gidwaro. Their son was buried at a church in Rongo at a place called Opapo. We have discussed with them and given them the best way forward to follow in getting an order which can allow us also to give them security to exhume the body. As it stands now, it's not possible for us as an office
to allow them to go and exhume the body without following the legal procedure. So we have talked to them as a team, and they have agreed to follow those legal procedures to get an exhumation order. And once they get the order, it will be easier for us now to support them to exhume the body. Matondra bende owacho ni bende gidhi nyime kod nonro ne ruoth mane ochiwo permit mane otigo e iko bilani e kanisa kanyoero. I'm aware of information. My chief has written a report to me, which I cannot disclose at the moment, on the circumstances under which he gave that burial permit. And as an office, once we look at that report, we'll take action if the chief made a mistake. Report manogolo kod obila yango ni obilani mane tuo ne itero e kanisa ne mdokro dhi olamne. Kata kamano, ne owito ngimane yo e tarik 27 dwe mar adek mar higani. Kabende, ne odhi kod ringre nyaka e kanisa no. Kakanyo, ema min ode ne oyudo permit mar ike. Kabe tarik 28 mar dwe mar adek mar higani ne oike kanisa no. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Wakaw yweyo mokwongo e migago waduogo bang' thuolo machuok. Easter, fill your table with joy and your hearts with savings. Citizen Duca's Easter package is your ticket to a delicious and affordable celebration. Get 2 packs of 2 kg wheat flour for 270, down from 290. 2 kg of premium basmati rice for only 589 shillings, down from 767 shillings. 1 liter of cooking oil at 299 shillings, down from 350 shillings. And 2 kg of sugar for just 289 shillings. This is a total of 1,447 shillings, meaning you will be saving 259 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your package, make your payment, and pick your package at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duca, the home of discount. Geso kangeso saparga chiel mamidhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso kangeso saparga chiel mamidhiambo e chenro mar tiedero. Oka kamwabro budho manyanga kowa kelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero Geso kangeso saparga chiel mamidhiambo mana Ramogi TV. Discover faith, history, and culture with View Travels Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Machiegni kendo e kindeni ma sirikal dhi nyime gi keto timo kumba mar thieth mar SHA, jopiny kwayo sirikal mondo oket kod ng'ikruok mathoth mokwako chenrono mamonogi yudo thieth e yo makare. Jodak e gweng' ma Makongeni mantiere e boma ma Thika e kaunti ma Kiambu ywak ni okumba mar thieth mar SHA ni kod achiedhnade mathoth kama oting'o lony manyasani mosiko moko, omenda ma idwaro ni gisik gimedi, weyo chulo thieth moko e kind weche mamoko. Nyaka ne ange dwe mar 10 mokalo, jodak ywak ni pok gichako mong'o chenro mag thieth e bwo okumba manyien, kata obedo ni sirikal nosingo ni mae chenro mabiro neno ni Jo-Kenya duto oyudo thieth e rang'iny mamalo e ute thieth mag sirikal kod mag ji giwegi.
Gimedo ni sani koro chuno gi mondo gichudi e yor omenda machieng'. So this is a very good exercise, and we believe also the government is also happy because when they see such an exercise, they know that members are not suffering elsewhere. Sasa kama sisi mtu wa pale chini akona shida sana. Juu anaenda hospitali, ukifika hospitali unaambiwa hakuna SHA haifanyi kazi. So ni vizuri serikali ikitushughulikia tutafurahi sana. Ati ukienda hospitali hiyo SHA itakuwa ikikusaidia. Jambo ambalo linafanya wananchi wakawa na hamu ya kupata matibabu, kwanza kabisa ni kwa ajili ya vile ambavyo uchumi wa nchi yetu umeweza kuzorota. Pili, unapata kwamba hatuna madawa ya kutosha au madawa ya kutosha katika hospitali zetu. Na jambo la tatu pia unapata ya kwamba wananchi hawana masaa ya kuenda hospitalini. Sasa tunataka kuambia serikali iangalie hiyo kadi zetu ya SHA kwa sababu haifanyi kazi. Waangalie hapo sana kwa sababu tuko na mashinda nyumbani. Moko kuom jotelo mawuok e kaunti ma Narok okwedo chenro mar gero paw ndeke ma rang'iny mamalo, rang'iny mar piny mangima e bunge mag rito le mag Masai Mara e lo mitudo kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Koloso e kar chung' od bura ma Narok South, jaod bura ma Emurua Dikir Johana Ng'eno ne onyiso luoro mare ni okang' ma kamano dhi nyayo weche mag nego le mag bunge kendo thiro weche mag limbe. E komachielo bende, Ng'eno nojiwo jo Kenya mondo mi jatend piny William Ruto thuolo machielo e apis higa mar 2027. Gavana ma Narok Patrick Ole Ntutu, ma bende noyworo nyasino, nokwayo josiasa mondo we rwako siasa e weche mag somo. Uhuru aliambiwa ajenge airport hapa Narok ya wazungu kuja hapa. Akapeleka airport kwake. Shamba alinunua huko Gilgoris. Hata tumezima hiyo airport, tumesema hatuwezi jenga airport kwa shamba ya mtu. Ndio mtu awe akisafirisha meno ya ndovu ama gold ati kutoka hiyo airport naenda ngambo. Sisi tulikataa. Na rais hii kupitia governor ametuletea international airport hapa Narok. For the first time in history. International airport. Yenye mandege badala ya kukuja Wilson, badala ya wazungu kufika JKIA na kuenda Wilson na kuenda Mara, wanakuja direct kutoka JKIA wanaland hapa. Wanaconnect hapa. Tayari pia nimeshaongeleza hawa wakina mama na wakina baba kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wanapokuwa likisoni, kuhakikisha ya kwamba wanachunga ndio tusipate watoto ambayo wanaenda kupata mimba ya mapema wakati wanafungua shule. Tumeambia wanasiasa, rais anapokuja hapa, sisi hatungependa kuona siasa ingine yoyote. Siasa tunataka kuona ni siasa ya maendeleo. Kama kuna mtu ambaye anataka mambo yake, aongoje miaka ya 2027, alafu akuja apige siasa yake. Hapa Narok ni kuchapa tu kazi, hizo zingine tutakuja kujua baadaye. Jodak mar Ruai okwedo mokalo milome moro manondiki achiel kuom obok mapile ma pachoka mawacho ni kambi mar Renton osekawo lowo maromo eka 1,643 mantiere e alwora mar Ruai kanyo. Gidwaro ni jatend piny William Ruto mondo owuog e ler mondo mi oyang adiri mar wachno, ka giwacho ni ne giloyo bura mane ni e doho manochiko ni lopno en margi. Kambino iwacho ni nigi tudruok gi mane en jaod bura ma Lugari Cyrus Jirongo, ka jakom mar Ruai Settlement Scheme Abdul Figisha bende olero ni lopno ne gichako dak higa ma 1999 gino makata doho noyiego ni lopno margi. Hii gazeti ya jana kulingana na vile imelink hata rais wa Jamhuri ya Kenya mwenye nchi eti kwamba alishinda kesi ikawa shilingi bilioni 13 ya ardhi ambayo ni Ruai, ndio kipande chetu cha ardhi pale tunaita nyumbani. Hii hata tunashangaa sana, hakuna vile rais ambaye ni wa hasla na tulimpigia kura asubuhi na mapema, kwa leo hii na yeye ni mpenzi wa Kenya anahusishwa kwa hii jambo kama hili. Sababu vile tulisikia hiyo maneno kwa magazeti, watu wengi
wamama wa Kongo wale wananyesha na mvua wakati huu walikuwa nafikiri wataenda kwa shamba na turudi kwa shamba yetu. Sasa hatukurudi huko kwa shamba, tulisikia hata kama mtu alikuwa amekula ugali, hiyo ugali imekuwa maji. Hata kama nikachai ulikuwa umekunywa, tikawa maji. Sasa sisi tunaomba hivi. Kwanza sisi wa mama wa Kongwe tunaomba hivi. Rais wetu William Samuel Ruto aje ajitambulishe, aseme vile alikuwa amesema mbeleni. Hana hata mchanga kijiko moja huko Ruai kwa ajitokeza aseme ili tuweze kujua ukweli uko wapi. Sababu hiyo ni kitu ambayo inaonyesha kwamba hakuna ukweli ama ina ukweli. Lakini akiwa hako na yeye ni kiongozi na uwezo wote uko juu yake, yeye ana uamuzi mkubwa juu ya Wanaruai Squatter Settlement Scheme, na hiyo miaka yote ambayo tumetembea hata sasa watu wetu wengine hawaongei. Nyakaramogi mano bende mabro kelo e giko mar weche manyien mag migago gi thuoloni gie kindeno wamedo choko ni mathoth matimore gwenge ma pacho ka e boma ma Nairobi kaachiel gi kor gwenge. Kaka ing'eyo ni kawuono mane en jating ndai mar Raila Odinga George Oduor iko e kar yweyo mare mogik e gweng' Mandori mantiere kaunti ma Siaya. Jofwambo mawa ni kono kendo kochopo saa achiel wabiro kelo ni weche manotimore kona dimba. Ung'eyo ni Raila Odinga ni kanyo kaachiel gi jatend piny William Ruto e kind jotelo mamoko. Ka ok kamano bang' thuolo machuok koromo saa 8 waduogo ka gi paw tuke. Oriti masani nyinga Milton Ochieng' Awuor.